Apis jalup jatend piny ngire Kithure Kindiki dwaro omenda mabalang' maromo shillings bilion 1.8 e budget masanja dweche adek motelo ne giko hik omwom mar 2025-2026. Jood bura ok orwako kwayo makamano ka giwacho ni onge kaka apis jalup jatend piny nyalo kwayo omenda makore lach kamano kodong' mana dweche adek to isomo budget manyien kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. Apis Kindiki bende okwedo weche manyocha osebedo ka fuong'ore ni min od Kindiki Joyce Kindiki ne otiyo gi omenda maromo milion 44 pesa mane ok opuodhi gi od bura. E nyim komiti mar od bura mochung' ni arita mapacho kae, apis jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki oyudore kama poth ewi bilion 1.8 manyien magidwaro e tayo chenro magi. Jo od bura ohum nono ewi gimomiyo apis Kindiki dwaro omenda makamano e budget masanja dweche adek kende motelo ne budget manyien. In the revised estimates, number one, for this financial year, ODP has been allocated additional funding amounting to 1.89 billion to support the execution of the planned programs and activities. The budget areas affected are highlighted in... And so that unless persuaded otherwise, and I'm not hearing that persuasion, it is being taken for granted we will approve, I'm still on the side of rejection. And when we reject, possibly, Chair, we may also recommend for once a surcharge so that we don't budget for waste. Until the end of the financial year, we just have 3 months. Are you confident that what you have been allocated, you'll be able to use it within 3 months? Since this is the office of the Deputy President, the second highest office in this country, how come and why are you not implementing austeric measures when Kenyans at this particular time are going through such difficult economic times? Mongire e apis Kindiki Moses Mbaruku odok ne kwayo margi kagiwacho ne omigi pok mar omenda manok e budget maduong'. Mbaruku medo lero ni bath omenda ni dhi tiyogo e chulo osara mag jotich manyien mane gindiko e tich kaachiel kod chulo gope. We closed the financial year with the pending bills, both on hospitality. In fact, much of it was on hospitality and other items, including now that was on the eye of chopper. Indicated that we and requested for 4.79 billion, then we got 2.97, which was a deficit of 1.82. Apis Kindiki bende oket e nyong'ong kaluwore kod kwayo margi mar milion 150 mar kodesa ndeke makalapapla mar ng'iyo chenro mag dongruok mag sirikal e pacho kae mangima. Within this financial year, the Deputy President has engaged wananchi in 184 constituencies in 46 counties. That one again increased the cost on hospitality. I'm asking, can we actually have evidence, or at least so that we know that money was actually spent in those constituencies or went into those constituencies? Kaluwore gi report mane opedh e nyim od bura, Kindiki osetimo limbe e kuonde chung' od bura 184 kuom kuonde chung' od bura duto 290 kuom thuolo ma dweche 9 mokalo. Apis Kindiki bende otiyo kod thuolo makamano mar kwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni apis min od Kindiki Joyce Kindiki ne otiyo gi milion 44 e tayo chenro mage kata odoko ni od bura ne ok opuodho omenda makamano. We don't have such an office because it was scrapped during the 2024-2025 financial year of the CMB. You'll find that they pulled down and put the records straight with an apology. It was just a mistake that happened on their part. That's what they have told us. And with me, I have a letter that I wrote to them. Immediately I saw that on the press. And the letter they also passed to me, I have it apologizing for the mistake that they did. It was an error that any other human being can do. Gimedo wacho ni apis makamano ne owit oko tok ng'anyo mag rowere mag Gen Z madu mar 6 mar 2024. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Mane jatend migawo Rafael Tuju ma sani kuom mokarot kaluwore